is guaranteed, especially kaka siasa mekwa gieki. Onge gani it's guaranteed ni iyudo. Kata mana mondo yiera MCA no ken guarantee ni nanyalo yude. But gima benda wachoga en ni Nyasaye koseketo e lwete morie bade gimoro ka en mari tidhi yude. Bora ni iketo effort mar mondo igol rika nkech be ok nyal tim ni gimoro amora. Nyaka in bende itim kari bas ineno kaka ibro. Emomiyo bende kiwacho ni ni I wasn't too ambitious. Sorry, okange kaka nyalo wacho ambitious gidholu. But ipenja ni ok nane ka nan ambitious ahinya mondo awuoge MCA tadhi. Dibede ni. But ngima ni endi jail. Nyaka ibed gi ambition. Ok inyal beta ni ina tie. Nyaka ibed gi gima in bende nyalo gombo. An naneno gik ma nanyalo gombo na mondo abede kom mar woman representative noendo. Nang'iyo gi gik ma nang'iyo ni anyalo timo kata ne manyalo timo mondo akelne vijende gi mine mane Kisumu County. Mano kaluwore gi tich ma bende nisechako. Koro nang'iyo ni ka abedo MCA to gombo kata lek mane an godo ok chop negi kaka nagombo mondo chop. Koro nang'iyo ni ka adonjo od bura mar woman representative to anyalo chopo gombo mana gombo mondo achop ne jo Kisumu County. Exactly. Yes. Aya, jopingo wacho ni tok yiero no idhi adhiya milal negi. Mheshimiwa no dhi mon